Oyawre janeno mara machiegni e chenro machielo mara tedo gi chiemo mano kaka iyude e Ramogi TV tich adek juma ka juma. E okinyi ma kawuono wadwaro loso chiemo moro ma bende chon gi lala ne jomoko bende ok en chon ahinya. Chiemo ma bende ne giloso mano kaluwore koda chiemo ma gichamo gotieno kata godhiambo kendo koro girite mondo koro gimadh godo chai e okinyi. Mano kanyo kuon monindo. Nitiere jomoko ma biro ng'iye to wacho ni ai gie piny masani idwa ni koro mondo otang'nwa kaka ilose, mano mopogore gi kaka in owuon nilose e kinde machien. Ma bende dwaro konyowa e chenro ma kawuono en jatedo marwa oboulore machiegni. Ginyinga iluonga ni Chef Adundo Jaber Nyargi Awuoyi mawuok Eve's Kitchen. Odiochieng' ma kawuono e tedo gi chiemo wadwa tedo gimiluongo ni ugama. En kuon gi tong'. To wadwa tede kidieny moro ma inyalo chame gi chai, inyalo chame kata gi olemo, pi olemo. Koro gi odiochieng' ma kawuono wadwa chame gi chai. En breakfast ma en aina full breakfast. Moloyo mondo iwit kuon monindo, wadwa lose e lony manyasani mondo nyithiwa kik ne ni mano kuon. Mondo gicham gimopogore gi kuon. Kata obedo ni ka gichame to gidhi winjo ni en kuon, lakini oket gik moko e iye mamiye obedo gi ndhadhu mamit miwuoro. Obedo mamili e dhok. Kabisa. We wadoga ni chien. Ang'eyo kaka ne wachan, kaka ne wamadhoga kode chai. Lakini kuongi pimna ne to unu time nade. Wan kana pon kata kana dongo, ne yudo ka kuon nonindo, ta inya be nok ng'ade. Ne en kuon ming'wenya ng'wenya gi lwedo. Koro kochopo kinyi yudo ka kuma ne ji ong'wenyo odong', chuno nyaka igol. To igolo kuma tek cha, tidong' gi kama yom. Koro ing'ade into slices. Koro kiseng'ade kamano to koro nyachachino obedo rungi, obed chachak, tikawe, idhi kode kamano. Waning'e gima watimo. Kise kuoni monindo cha, mana kaka iwachi golo pote matek cha, kunde ma ji ong'wenyo ka bi ng'ado. Lakini kaka koro wan ing'eni idwa ni mondo iket obed gimoro malich ahinya. Wawang' ineno kaka iwang'o mkati e sing'enge cha. Bas, ikete kanyo chaki bule monde mobed maliet molok nyaka rangi. Kaito koro imadhe godo chai. Kendo mano to kendo ni pok aparo. In miwacho ni imanyo yore te. Imanyo yore te, lakini mano ne pok aparo. Lakini mano be en paro manyien kendo maber ahinya. Nitie jomoko ma ang'eyo ni giwacho to kuon imadho godo chai nade. Inyalo lose gi yore mopogore opogore. Adundo kawuono kako biro mana kako wacho. Odwaro ni mondo ebeno tang'nwa yo manyasani. Yono mabende nyithiwa mobet kacha cha nyalo wacho ni ai abende miya mondo acham, kata ko chame to en gino mabende more. Iwacho ni ugama. Mano be nyien, abende pok na winjo. En aina gima nyien, to ka ine industry mar tedo, nyaka ibed very creative. Nyaka ing'i chiemo ni, nyaka imiye ngima kendo. En gima nindo, lakini nyaka imiye ngima mondo kiny onenre ka gima koko tede sano. Koro ugama en aina kuon gi tong'. Koro tong' ni ema miye obedo gimoro ma special ahinya. To ken ing'eni kuon gi tong' ji ong'iyo ni iseloso kuon kaka iloso ni, kata ichielo tong' bathe tichamo kuon gi tong'. To mae wariwe obiro mopogore. Miwa process no. Process mokwongo en ang' ni konya gi kuon no. Ang' ni rwak ginene e lweti. Ang' ni konya. Lakini gipote no ba kwa hadha ahinya. Kwa hadha ahinya pote. Wanya miyo ka kuon di marum. Koro mana mamalo ni magolo. Mana mamalo ni migolo. Sama golo mano to abro dwaro ni mondo koro kae nikech aneno gik mang'eny ma kuon ma benda loso ni. Ma en ang'o? Ma en mogo. Ma en mogo mar ngano. Kaito gi tong'. Wan gi chumbi kae be. Koro ibro ng'ade mane slices. Mok tindo to mok dongo. Ang'ad ni go kanye? Ng'ade ok kamano. Ng'ade ma koso mago donga ahinya. Mano sawa. Awe kama koso chakamo. Awe kamano. Koro ere kaka ni paro ni bet ketima ang'o ma iloso ugama. Piny nyalo go i boxi, samoro ka in gi nyithindo e ot, tikia gima nyithindo methgo. To samoro in gi tong' tionge pesa ma inyalo nyiewo nego makati, kata mana rabuon.
kata mana gik ma nyithindo ohero nyasani. Koro kine jikon adier kihero tedo to ine jikon ing'iyo giminyalo tedo mawendo. Nyaka ibed very creative. Ing'iyo giminyalo tedo mawendo ma kata in inyalo chamo kihero kata nyithindo nyalo chamo kohero. Sani ng'eni kaka koro giloro ni Dweche 2 penjo mabiro ma awinjo ka jonyuol osechako ywak ni joka wametho gang'o ni e ot. Ema iyudo samoro ka janyuol duoko ni ang' nimetho go kombe. To ok en duoko makare. Iseparo gimoro amora minyalo timo to tamore. Koro in ibet ming'iyo mitemo. Kaka niteme mokwongo tiyude maber koso nayude kober ahinya. Nayude kober ahinya nikech en kisechame iyieng'. En gima nyalo teri odiochieng' mangima kapok ichako isoyo gimoro iyi. Mano king'ama ng'ong'o ting'eni king'ama nyathi to ibiro dwaro gik misiki bilo. Sate. Lakini kata nyathi bende onyalo bedo nyathi kuom seche mabuora. Koro wacho ni koro in next. Koro an adwa loso tong'. Luwore bende tong' itiyogo kaluwore gi kuon ma in godo. Ka en kuon maduong' itiyo atiya gi tong' mabe buora. Koro adwa to tonge gagi. Mano kaka igine tong' kama kawaida. Kaka itime pile. Koro kaluwore gi size mar kuon nikech kuon ni ok oduong' ahinya aneno kitiyo gi tong' 4. Atiyo gi tong' nikech adwaro ni toke omakre maber ma kata kimiyo nyithindo moko josungre koseneno kuono to onyalo tamre madho go chai. To koneno tong' to wacho ni tong' kendo koro wacho wang'o iye. Koro tong' ni wadwa chwade. Koro i tong' ni inyalo keto spices moro amora to gi sani tadhi tiyo mana gi chumbi kende. Adhi tiyo mana gi chumbi kende. But ng'ato nyalo medo gik modwaro. Ng'ato nyalo medo gimoro amora modwaro kata ko en odwa keto dania onyalo keto. Koro mokwongo ang' waket chumbi. Chumbi be ok iket mang'eny ahinya. Keta maromo lep. Make matin. Koro nikech ma oseikore, abo dwaro ni mondo ikaw na kuon go tiketo na ka. Giteko so mana matin. Keta matin. Koro kete tong' kendie en koro mondo tong' no make. Tong' no kosemake tikete mogo chak make maber. Chako gi mago mondo. Panoromo. Kiseketo kama ibude i tong'. Tikaw mogo ni. Ma en mok ngano. Watimo ne gimiluongo ni coating. Lakini gidoluo coating wacho ni kiporo mo gi wiye. Waporo mo gi wiye. Ang' nuye na rwak mai. Mo ne waseketo chwakre koso. Pok waketo mo. Koseiko gini kochwakore ahinya to ok nyal miyo wa ginene maber. Obo wang'. Koro pan wairo chwakore kanyo. Koro mae nikech mae tachaka duoko. Mano koro ilute tong', ilute mok ngano, ichaki ilute tong' kendo. Mondo makre maber. Koro pan nani adwa keto mo. Kosechwakore tadwa keto mo. Koro kaketo mo takawa achalo ng'ama tedo mandas. To mandas ok atedi. Atedo gimiluongo ni ugama. Kosekawe ilute. Kosekawe talute. Koro wadhi tiyo gi mo. Mo bende ok watigo mang'eny ahinya. Ma ng'ato ok bi wacho ni obo chamo na mo, otieko na mo. Watiyo atiya gi mo matin. Baka kiwache ni koro ok obed maliet ahinya. Obedo maliet. To ok madhi wang'e. Ok madhi wang'e. Wadwaro rangi maber. Adwa keto achiel maketo ni. Mipimo go. Apimo godo. Wayano ni podi, lakini odhi chiek. Ma ing'eni kaka ng'iye ma
ing'iyo kata samoro nitie gi chiembi mamoko ma onindo, gik moko kaka nduma, gik moko kaka mariewa gini, bende inyalo lose kama. Inyalo lose kama. Iyudo ka nyithindo moko ok ohero marieba, gidwaro ni gicham mkate, bacon, gik mamoko go. Koro kiloso ne kama, oyudo ka kendo en gimoro mamit manigi ndhadhu moro mopogore gi kaka noparo. Madhi moro dhoge. Koro chiemo moro amora monindo, gima itemo wacho ni chiemo moro amora monindo inyalo lose, inyalo miye ngima manyien. Imiye ngima manyien. Imiye ngima manyien nikech piny tek ma kiketo ni dwa wito chiemo, chieng' moro chiemo nyalo witi. Koro bende seche ma imiye ngima manyien no, ipuonjo nyithindo ma ka chieng' moro gibedo joma dongo, giwacho ni mama wan ok wit chiemo. Koro en bende yudo ka ok onyal wito ang'owa, ok onyal wito chiemo. Ebo manyo yorene mamoko. Gi kaka sani weche tinde ng'eny e mbui, ji somo mopogore opogore. Magi naneno ka ng'eny. Akonyi gi luto moko gi. Konya gi luto moko go. Wacho ni mo kaiti chakido iduoke ei tong'. Ei tong'. Koro kanyi tede dakika di, idhi ng'e nade ni oikore? Ka iyudo ka kiloke to komoke pan, to iyudo ka kocha osetimre nade? Osechiek, moikore. Koro in tiji en aloko. To mi kala moro ma jaber. Mae wanyalo golo. Nyalo konya gi sano. Nyalo konya gi kitchen towel. Mano koro iketo ne mondo moigo kik obed gi mo mang'eny. Kamano. Neno kaka ma oseikore. Koro gimitimo en ni mondo obed marabuor. Kata kochako lokore. Obedo marabuor. Ting'e ni nyithindo thoth nyithindo ohero tong'. Koro ka gichame kamano kendo inyalo yudo ka ginyalo hero ma chuno ni titedo kuon maduong' mondo dong'. Mondo kiny ilosnegi ugama. Nitiere adek kanyo ma inyalo loso. Kaito gine bok oter mang'eny mo. Ok oter mang'eny. Ok oter mang'eny. En chiemo ma king'iye to dakika di kama. Okenda kama sama wach ni giikore gidhi skul. Sama giikore gi skul iyudo ka kata girwako soksi kata wuoche, to en gima iloso alosa dakika ma kok ng'eny to dakika 10 isetieko. Mapiyo piyo. En gima inyalo kata ka piny otami gi skunde ma Nairobi kae, iyudo ka nyithindo nyaka ting' gima iluongo ni snack. Inyalo loso maber tiketo ne nyathi kochopo e skul. To iyudo ka kendo chamo kohero gi nyithindo. Magi penje ni to mang'o. Gibe gidhi ginyis jonyuol gi mondo olosnegi. Nyathi ma kamano biro gi gimoro mamit. Mana kaka iwacho ga ni tet opogore. Jomoko chiele, jomoko bule, jomoko be biwa wang'e. Koro iwacho ni mae odhi adhiya kamano gi chai. Onyalo dhi kata gi pi olemo. Miero. Tiyieng' ayieng'a odiochieng' mangima. Koro inyalo kowe mana gi pi. Mago baneno ka oseikore. Ok en gima budho ruoke kendo. Kech tong' bende kata kitedo tong' ok onego bed ni budhe kendo ahinya. Ni koro obedo mowang'. To kuon bende nosechiek. Pani kitieko magi, koro wanya manyo ne koro escort. Uneno ka en chiemo ma ok tek loso. Ing'eni bende
kopogore kod madho kode chai gokinyi, kuon monindo inyalo bende ichaki dhi kode nyime ilos kode kapo ni uchako chamo kuon mano kanyiro saa 7 ten michaki tiyo kode sonyo kuon mak mana ni otamo ji mathoth. Mana diera. Ji mang'eny ok ong'eyo tedo kuon mosony. Iyudo ka ang' osonyo kuon, iyudo ka kuonde motedo manyien no, iyudo ka iye ng'ich onumu. Nikech ok oweyo mondo pigcha pi mano keto mar kuon manyien cha oriwre maber gi kuon mano sonyo. Nyadi mang'eny anyiso ga ji ni kidwa tedo kuon mosonyi tiwe pi chwakore. Pi kosechwakore maber kuondi cha kisesonye maber tibole pigi mochwakore no. Irito pi chwakre. Nikech aneno ka jomoko oketo pi kuon kaito kuon ni okete kamano koro gichwakre kanyakla. Irito pi chwakore tisonyo kuondi cha ka pi osechwakore tikete to chako chwakore. Nikech samoro bende kia in gi kuon mang'eny mano nindo tidwa ni sonye te. Iyudo ka koro kikete seche miketo picha. Tiyudo ka koro omoko e piny mar sufria kata mar karaya. Koro sami tedo cha iyudo ka koro odeyo ma piny ka riwore gi koro wuok ni kuon maler. Iloso kuon mowang'. Iloso kuon mowang', kuon mok ler, kuon maonge gi sura. Koro inyalo keto pi chwakore, kosechwakore tisonyo kuondi cha tiketo tichako imiye dakika matin to chako chwakore koro kiolo mogo to chako chwakore koro kichako dwale mondo mogo miolo cha oriwre gi kuon mano son cha gi pi cha koro kichako dwale maber. Koro iyudo komi tich mayot ahinya seche midwale. Koro bedo mayot kendo ochek maber. Sonyo bende en sonyo, ok ng'ado kaka wang'ado. En sonyo, isonye gi lweti. Ok ng'ado kaka nikech king'ade kaka koro wang'ado kani, dhi mi tich matek seche mitedo kuon. Bro chuno ni toye mondo oriwre gi mamoko ka. In koro ikawo oluth kuon ichako toye. To mano bende ing'eni ketho sufria tiketo nguvuni. To kuon be kata kitedo ok iketne mach ahinya, iketne aketa mach moromo. Kiketne mach momorore ma sufria wang' to kuon to pok ochiek. Iketne aketa ochiek mos gi iye. Mago be koro mano osetieko, mano ikore. Adundo koro isechielo ugama. Mano ugali mayai. Ugali mayai. Kuon gi tong'. Kuon Chiemo gi tong' bathe. Galote bathe. Kuon moriw gi tong'. Ma bende waselose kendo wasechiele. King'iye kanyo ero, an ing'eni kang'iye gi mabor to ochalo Mario moro chalo gimoro mochiala mamit. Ma bende waseike kanyo. Koro wacho ni gi chai. Chai bandeno ka osetwak osepopni kanyo ero. Koro wanyalo ole okombe. Samiolo mage nya keto bathe. Podi nya ti kode bang'e kichielo. Mato pod wabo chielo. Mano bro chielo. Eno kwete wacho ni onge gima eweto, onge gima ipuko. Donge chai to oseikore ka. Nikech wan gi tea bags. Soket tea bag ochiega iye. Ochwakre gi majan. Koro wacho ni inya madhi gi chai. Inya loso ne pi olemo. Pi olemo moro bende. Kata mana pi ka piny otamo wang' kionge mago. Gima ber ing'eni gisani kata jok ma tiyo gokinyi. Kuoni bende gokinyi inya yuda bende kata alodi moro monindo. Bende ichaki chame go. Ichaki chame go kendo iyudo kiyieng' ma kata kiwuok idhi e kibarua. Iyudo ka kendo itegno. Itiyo gi teko mang'ongo. Okithagore gi manyo chiemb saa 7. Mano koro itieko mokinyi tichame gi godhiambo. Ma be oseikore. Sawa koro chai oseikore. Wan gi ugama bende oseikore kae. Koro wawinja ni to ochal nade. Mana gimi wacho ni en ni inya medo ne ndhadhu midwaro. Inya timo ne gik mang'eny kaka chunyi dwaro kata kaka chunyi gombo. Kidwaro mondo ing'ade e dania inyalo ng'ade. Itugo kode. Kiero ni dwa kete apilo inyalo kete. Luwore gi
kaka in idwaro. Manyiso ni anything gimoro amora minyalo timo kode. Inyalo timo kode. Itema tema mana kaka iwacho ni tiju mar tedo ni. En atemo, itemo ni tang'o ma bodhi kode maber. Titimo practice ne kowuok ne maber tidhi godo nyime. Koro sama tedo e jikondi kaka Ivets. Ng'ato kobiro mabe giminyalo loso ne en gima ntiere menu. Onge menu, lakini iyudo ka samoro client kata customer biro wacho ni odwaro gima special. To ka osenyisi ni odwaro gima special, inyalo loso ne gima kama, tinyise. Samoro ok ocham tong'. Inyise. Inyalo penje ni otiyo gi tong'. Nikech inyalo loso ne gima kama, itiyo gi teko ni kiloso ne gima ber. Kochopo to nyisi ni ok ocham tong'. Koro inyalo penje ni idwa na los ni itiyo gi tong'. Koro kumi go ahead ni otiyo gi tong'. Koro inyalo loso ne gima kama. Nikech in tije ahinya ok en ni ne jiko in hotel moro idhi timo kata ring ji luongi e nyasi mopogore. Obed graduation, obed mar nyuol, obed kata mar mama mantiere gi madwa kelo wendo, mago duto te. Baby showers gin te. Koro iloso ne gi menu. Koro next time midhi next itemo kode. Watemo kod gima. Kosisetemo kamoro. Asetemo kamoro. Mana ne nyithindo. Magi kawe nade. Ne giere kabisa. Aya donge wanyalo bile. Jael. Nyalo kelo kiji palano. Idwa chaki ngade. Chalu maduong. Dungini ka in koro ni nini? Iwacho ga ni jatedo bilo mokwongo. Koro kasebilo. Karana kasaraga. Koro kasebilo, inyalo bilo. Samoro nyalo tedo gimoro, inyalo bedo ka en watedo to samoro aketo gimoro ma samoro kwerni. Aninge ni thothne joma tedo godo ama kuonga bilo. Amiyo gi pacha. Kuonge bilane. We kao mae. Ang'o miwacho ni ng'ato nyalo ng'e ni en kuon? Ng'ato nyalo ng'e ni en kuon kalure kaka kinjake, kimedo ka gimi dhi tieko, idhi yudo ka gima manen. Kidhi tieko. Tiwinjo ka gimi chamo kuon. Nkishan ka winje. Test matong no nitie. Inya penjeri sama koro ichako chame to penji to ma to chiemo mane nikech tong' emi winjo to iye sama koro itieko idhi muonye chako kiwinjo ni kuon nitiere iye kanyo. Awinji. Apa ni en gima winjo bed ni watime ot, en gima winjo bed ni watemo ne nyithiwa. Ang'e ni ki nyithinda nyalo hero gima kama to nyithindo bende mantiere oko kachacha nyalo hero chiemo makamae. Koro idhi kode gi kuon, inyalo lose to be obudho. En gima inyalo ting'o kuom kinde wacho ni kata iketo ne gi snack moro mar lunch time. Onyalo budho. Ochala en chiemo ma kawaida nikech en kuon monindo manotedi mochiek to tong' ilose godo gokinyi. Koro en chiemo ma kata nyathi ochamo kar saa 4-5 kanyo, oyudo ka pod en chiemo mangima. Pod omedo ne teko no. Pare ni ne wamiye nindo nyoro, nindo to wamiye ngima. Koro odiochieng' ochako manyien. Koro en gi ngima manyien. Koro nyathi nyalo chame ma ok onyal chando kata i nyathi. Kata in iwuon ok onyal chando iyi. Odhi kodi maber. Onyalo dhi kodi maber. Erokamano ahinya. Aneno ka mana kaka Adundo opuonjo okinyi ma kawuono. Kuoni mineno no nindo no. Kik ibed ni iwite. Osepuonjowa kaka koro wanyalo lose mondo wamadh kode chai okinyi. Gin yore mopogore minyalo time. Gichoncha kaka ne wawacho jomoko kaka Ivets gini ni wacho ni gola ting'ade timadho kode chai. Wan gini kinde mane wapona en ni ibule matin tibendi madho kode chai. Gisani bende mondo irwak nyithiwa masani ma bende wawacho ni dhoge mit kendo mili ahinya, inyalo losnegi ugama mana kaka Adundo upuonjowa loso okinyi ma kawuono. Ibende dhi mondo iteme ibomiyo waduoko. Erokamano mar bedo kodwa odiochieng' ma kawuono chenro ni mar tedo gi chiemo.